Kadhi weche moting'ore kod ng'anyo mar lakteche mabende osekawo kinde mathoth e pacho kaendi ne en fuong'ruok ne jotuo kuonde thieth mag piny owacho bang' riwruok mar lakteche KMPDU chungo ng'anyo margi mosebedo kadhi nyime kuom ndalo 56 kaluwore gi winjruok manyo gibedogo gi piny owacho. Kata kamano, moko kuom jopiny to penjo piny owacho gimomiyo chuno mana ni nyaka bag ng'anyo eka inyalo winj ywak jotich ma pacho ka. Lydia Okeyo ni kod lerno. Gikone to chenro mag thieth ne oduoge wang'e osiptende mag piny owacho bang' riwruok mar lakteche ma pacho ka KMPDU chungo ng'anyo margi ma osebedo kadhi mbele kuom ndalo 56 bang' chopo winjruok gi piny owacho. Moko kuom jotuo manochopo yudo thieth onyiso mor margi kuom rum mar ng'anyono ka giywago pek mar thieth ma osebedo katorogi osiptende mag ji giwegi. Mimi nashukuru mtoto wangu ametibiwa vizuri mpaka daktari anaendelea vizuri. Mambo madaktari wenye mkubwa walivyosusia kwa kazi yao siwezi kueleza zaidi ya hapo, lakini kwa huduma yao nashukuru, walinihudumia vizuri mpaka mtoto wangu uko sawa kuanzia sasa. Hali hakuna shida kule ndani. Tumeona kuna wagonjwa wenzetu ambao wanafanyiwa hata sasa tumeacha wanafanyiwa exercise ya miguu, homa wanaendelea na matibabu. Yenyewe tunasumbuka. Wakati tunasikia jioni wa madaktari watakuja leo, tunasema wacha tuingie, lakini sasa wanatumikia. Gikwayo piny owacho mondo mione ni gichopo winjruok margi gi lakteche mar geng'o ng'anyo machielo. Sisi tunapoomba serikali kuu ni kwamba ikae chini na madaktari, kama ni yale malipo walizungumza mkataba walioweka waweze kutimiza ule mkataba ili tatizo hili lisije katokea tena, kwa maana kwa miaka yote hatujawahi kuona mgomo kama huu wa madaktari. Imetokea kwa mara ya kwanza, na tunaomba rais ambayo yuko leo anaongoza taifa hili la Kenya angalie jambo hili na alikomeshe lisije katokea tena, madaktari walipwe kama wanaolipwa watu wengine. Jopiny gwenge mamoko bende ochiwo pachgi kaseyo sirikal kuom rito nyaka ng'anyo timre ka iloyo dwach jotich. Jotuo inyore mang'eny kabisa. Koro akwayo ni sirikal kane ung'eyo ni ubiro winjoru gi dakteche ok nonego we ji tho e piny. Ji otho sana. Jogi ne inyore ahinya koluwore gi tuoche matindo ma oula kelo, machalo kaka kolera, machalo kaka malaria. Omiyo adwa ni mondo agone Susan Nakimicha, Ministry of Health, erokamano maduong' kuom duoko jogi e tich. Wan gi shida mang'eny, to mokwongo aduoko ni Nyasaye erokamano kuom daktari winjo duol magidok e tich. Ji nyotho mang'eny ka daktache nyogomo, kendo ji otho mang'eny mok wang'e kwan gi. Jagoro mar riwruok mar lakteche KMPDU Bade ma Nyanza, Dr. Agri Oruenyo wacho ni lakteche te oseduogo tich ka weche mamoko mosebedo kind lakteche gi piny owacho mag kaunti ibiro losi, machalo kaka barupe manochiw mag riembo lakteche manong'anyo e tich. Kweli mgomo ulisitishwa jana 5 PM na hapo tuliweza kuomba wanachama wetu waingie kazi. Kwanza kama law abiding citizens, wale wanakava emergency and accident departments walirudi jana kuanzia jana usiku. Kwa hivyo najua kuna masaa walipewa masaa 24 warudi kazini. Bado kuna wenye wanasafiri kushua by 5 PM watakuwa kazini. Matangazo ambayo yalitolewa jana na viongozi wa serikali kuu pamoja na madaktari kwamba mgomo umeisha ndio imechangia sana kwa kufika kwa wingi wagonjwa ndio waweze kupata huduma za kawaida katika hospitali zetu. Ng'anyo mar lakteche go osekelo midhiero e osiptende mag piny owacho kuom thuolo malach ka geno mar oganda en ni winjruok mosiko dhi bedoe e kind lakteche go gi piny owacho.